Ng'anyo mar kwedo nengo mauta e pacho ka okelo rochruok e sekta mar ohala to ahinya bombe ma ng'anyogo ne ojimbore. Chumba ma Nairobi kod bombe mamoko Malibamba ne obedo kod rochruok mar wuoth kendo moko kuom ohelni ne olor ka kuonde mamoko kethruok mar kuonde ohala ne obedo. Fomara Jojuma nigi ler mathoth. Jomatatu matie bombe mopogore opogore pacho kae ma oting'o boma Nairobi, Meru, Kericho kod moko ne owinjo duol mane ogol kod jotend matatu mar bago ng'anyo ma ikelo kod medruok mag nengo mauta e pacho kae. Kamata tusikiza wallahi bilahi. Tuko kadi na tutasema ni one. Mimi kitu yenye ningetaka kuuliza huyu rais wetu ni hivi. Vitu zenye anafanya ndizo tulisema na vitu zenye tulisema ndizo anafanya. Ni Machakos bus park. Hakuna magari, sahi kwenda Nairobi sahi ni impossible. So tungeomba gava mteremshe bei ya mafuta tu. By leo noon time, hiyo mafuta iko imeshuka, magari zirudi job. Abiria wanatafuta njia zingine za usafiri. Kama vile tumeona watu wanabebwa na malori, watu wanaingia huko nyuma ya lori imebeba simiti, na kwa sababu abiria anaambiwa alipe shilingi kama 300 ama shilingi 500 kwenda Kitui, akipata lori anaingia huko nyuma. En ng'anyo bende ni oweyo ka jowuoth mane geno tiyo kod matatu kod midheche mathoth. Moko kuom jowuoth ne ochuno mondo koro wuoth kod tiendgi nyaka kuondegi mag tich kaachiel kod mago mag ohala kalore ni nyamburko mating'o jowuoth ne onge. Zile gari zilijaribu kutoka zimefungiwa barabarani, hata Luanda kuna zile zimepigwa mawe kwa sababu raia wako na hamaki, wanalalamika mambo ya mafuta. Tulikuwa tunaomba kama raia wa nchi hii ya kwamba kama rais anaweza tusaidia, kama kuna ushuru ile anaweza punguza kwa mafuta. Kama Makueni, Said Zamboni. Na gari ni expensive sana. Na nimefika hapa Machakos, nimepata hakuna gari, nimekaa hapa for more than 2 hours na hakuna gari. Na sioni any hope. Kutoka Mboni nimelipa Driso na tunalipanga Wanchwani. Hapa passengers wamekuja wanarudi, ukitaka kuenda lazima kama unaweza pata boda na boda bado ni expensive juu mafuta iko juu. Boma Nairobi kuom ranyisi, chenro mathoth ne ombemre piny ma oting'o mago mag wuoth kaachiel kod ohala. Moko kuom jogo matiyo kata matimo ohala kod yore mag nweng'o mamoko bende ne ochuno mondo koro ne odong' e utegi ka girito mondo koro chenro mag wuoth odoge wang'e. Rochruok mar chenro mag wuoth ma okel kod ng'anyo mar jomatatu e bombe mopogore opogore bende ne oweyo ka chenrogo mag ohala bende ne ombemre piny e bombe mopogore opogore e pacho kae. Zote zimefungwa. Hakuna duko iliyo wazi. Hata ukiangalia wale wamama wako pale hawana watu wa kuuza, wale wachuuzi pale hawana watu wa kuuzia. Kwa hivyo ningetaka kuomba serikali bei ya mafuta iende chini haraka iwezekanavyo. Johala buora ne oloro kuondegi mag ohala nikech ok ne ginyal chopo. Kamoko bende ne oyepo to jonyiepo ne onge. Kabende moko ok ne oyepo ngang' nikech ne giluor ni ng'anyo machal kod mano nyalo bedo kod koko. Bei imepanda, vitu hazinunuliki, watu watembei. Sasa ina affect ukuaji wa uchumi. George Juma, Ramogi TV.